IBC min kai. Koro an a support wachno kabisa. Zenia. Kuoman anyalo wacho ni pesa jachien. Pesa ber to jachien. Kendo pesa umo wang ji mang'eny kendo ji mathoth. Ni sani koro ka an awuok adhi dala wandhiwa kochacha go kura, kok adhi gi pesa, an ok wera, an ok bi yiera. Koro ji thoth oganda ng'iyo mana ni ng'ama yukonwa jamna mang'eny, ng'ani ema wabro yiero. Ok ging'ich gi wang' matut ni ing'eni maximum limit ni odwaro ni mondo ji identify ideas meke politicians gi identify the policies magibro implement kod the leadership skills magin godo. Koro emomiyo oket the maximum limit mar omenda ma oningo jo politician oti godo e laro kombe magidwaro go. Koro oningo koro asiro kata ambe maximum limit mar pesa moketni mondo koro omi ji ong'ich matut kendo ng'e maber ni okochuno ni nyaka omigi pesa, okochuno ni nyaka yukne gi jamna mondo koka giyier. To be iparo Zenia kapod antiere kuom be iparo ni limit makama masani koro ketni nikech watwak e chenro mano mar rawere bende bobedo ka okonyo rawere mar mondo mi rawere wuog oko mondo gin bende gitemane ginyagre gilar kombe mopogore opogore mag telo kuwuok e kom mano mar MCA, wantiere kod kom mano mar od bura, wantiere kod kom mar senate, kom mar governor, wantiere kod kom mar woman rep kaachiel kod kata kom maduong' mar tend piny Kenya. Bende iparo ni koro nyalo miyo rawere gibedo gi thoch gi moro mar mondo mi giwuog oko gi larane kombe ka koro ging'eyo ni at least IBC oketonwa limit ma kata ng'ama nigi pesa ok nyal kalo limit ma IBC oketo cha, kata gi pesa ne matin no onyalo dhi temore godo. Zenia. Limit ni aparo ni kendo ojiwo rawere ahinya mondo owuog oko mar manyo mbulu, nikech ok owach ni oningitigi ka for example en 5.2 billion ok owach ni itigi 5.2 billion exactly. Inyalo tiyo gi below 5.2 billion. Matiende ni inyalo tiyo kata gi 1 million kaka ng'ani owacho. Tidhi imanyo kura, brand yourself, ok imiji, igolo ginene. Iluongo nango manifesto ni, iwacho manifesto ni ka jopiny gin jok ma pach gi ler, gibro neno ni adieri ng'ani to